Achiel koda ka ng'uono ma jatend piny Kenya okwayo. Orwaki koso ooyo to onego bed ni irange yo machalnade nyaka lam ma iwinjo kanyo mar Elachi. Erokamano Cleophas. Gima awuoro ni president nyalo kwa ng'uono gi gi kisungu michako ni if there is. Nyiso ni kata en gima okwane ng'uono ok ong'eyo. To kokwa ng'uono to okwa ng'uono e wi ang'o? Okwa ng'uono e wi nek mosenego rowere matindo? Koso okwa ng'uono e nek mosebedo e minewa? Koso wang'uono e weche moko osebedo kadhi kare mar weche mag dongruok ma jowa osebedo ka geno kuome? Ing'eno ok owachonwa gimomiyo okwa ng'uono. Mano ema miyo koro wan kaka rowerni wan joma tindo. Ng'uono neno wanyalo ng'iyo mana e kor yamo. Nyaka onyiswa ni ng'uono makwayo akwayo ng'uono e wi gima kama. Akwa ng'uono ni nawacho ni ni bang' higni 2 gas biro bedo siling 6,000 kata 3,000 to ok otimore. Akwa ng'uono ni nawacho ni abiro ndiko yudhewa to ok andiko yudhewa. Akwa ng'uono akwa ng'uono ni wech ni gik manasingo nabiro timo noganda pok atimo nyaka sani. Koro kanye mwabiro kawo wach ng'uono neno ni ng'uono ni oromore gi gimo owachonwa. To litnwa ka jotendwa nyalo wacho ni gilamo. To lamo gi no samoro Cleophas ok chop kata e boche polo. Nikech iwacho ni lamo to kang' chopo seche moko tichako wach moro kendo chak wuok mopogore. Awinjo kaka mbunge ma Dagoretti olamo. Ipani lamo no Cleophas be en lamo mowuok e chunye kose en lamo mar nyiso ogandawa? Nyasaye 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 ema chiwo ng'eto ka lam chopo kata lam ok chopi. Kata kamano ochal nade? Kata in Alam nochuoyi. Kata an ja kanisa. Kata an ja kanisa to nitie lamo, kata an ja kanisa to ang'e ni nitie lamo manyalo chopo ne Nyasaye. Kiluwore gi gima idwaro, iwacho ni ng'ama oduong' emiyawone. Ilamo mana e gima idwaro, to jak ne gilama giwachnwa ni nyocha wanego nyithindwa. Gen Z wa ma rowerni wa moko nyocha otho. Walamo mondo ung'wonnwa, mondo remo mane ochwerno kik chwer. Walamo mondo siasa mwagoyo e piny Kenya mondo obed siasa mar accommodative momako ogandawa duto. To king'iyo lamono, to lamono be nomako ogandawa duto koso lamono ne en mana lamo ma konyachiel. Omiyo an gi kuma bede, an lamono ok anyal wacho ni arwake. Mana kaka president bende owacho ni if there is, an bende ok anyal wacho ni arwake. Kevin, wach mari mogik ka watieko ka sani. Aya, chal ka gima To gima dakwa president. Aya, awinji, awinji koro. Gima dakwa president Cleophas kiwinja. Cleophas iwinja? Awinji, awinji, awinji makare. Cleophas iwinja? Gima dakwa president. Kamano. Ni ken lamo to nyaka jok mosebedo kopiemgo obed ei lamono. Jalup president mano owuok oko to gi jomamoko ka gidwaro unity for purpose, unity mar ogandawa mar Kenya, to ji bedo kamoro achiel to ji go chong gi ma gilam ma pi wang'gi chwer. Anyalo paro kane pod ne gidwaro kom ma sani gintiere ni, ne ginyalo lamo ma giwach ni nitiere pi molokore, mi giwach ni pi ne ginyalo loko. Lamo ne mwadwaro lamo mar chwero pi wang' kendo chwero pi wang' mar adiera. Lamo ne ma Nyasaye nyalo winjo to lamo ne mogandawa mosehinyore nyalo winjo kendo nyalo kawo lamono ka gima en lamo mar adiera. Agoni erokamano ahinya Kevin. Aduogo e studio kar ka, studio ma Nairobi ka mondo ayud wach mogik kawuok kuom Werona Okel Ochiengo. Wach mogik. Erokamano ahinya mokwongo.